Machiegni kendo nyako Ramogi ajwang' e weche manyien mag migago. Riwruog kanisa mar Kopere pachoka okwayo serikal kod riwruoge dhoudi mondo ket yore mag rito nyithindo, ahinya to mago motenore kod medruok e rocho ratich nyithindo e yore hera moloyo to e gwenge manam chumbi. Kane giloso e boma ma Kilifi e kinde romo mane okelo kanyakla jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore, gijiwo mondo oket campaign mar puonjo jonyuol e wi rach mar rocho ratich nyithindo ka giyango kuonde kaka dhowedhe, kuonde madho kahawa kod ute mong'ere kaka Airbnb kaka kuonde mar rocho ratich nyithindo timore. Riwruogno koro osechako chenro mar kelo kanyakla serikal kod dhoudi eneno ni timbe mag rocho ratich nyithindo ok otimore, ahinya to gisani ma ochiegni lor sikunde. We want to ask the government and those in authority to use their respective offices to ensure that all children are beneficiaries of free primary education and secondary. We are asking them to create a protocol to sensitize families of the harm of child sex tourism and to strengthen parental care and supervision of the underage children who go through this. You do not subject children, underage children under 18 to commercial sexual activities. It is objectifying God's own creation. It is turning a human being into an object for profit, and it is a very, very bad thing. Tumeambiwa Kenya Tourism Board ina regulate, tutawatembelea kwa ofisi zao tuweze kujua what kind of policies ambazo ziko zina govern Airbnbs na villas. Na pili pia tumesema